Jokanya sekta mar somo e sub-county ma Bondo county ma Siaya kwayo mondo miredi kit somo manyasani mano mar CBC e kor gwenge ma Thurka. Jolony e weche somo Thomas Andiwo Obonyo kata Bondo wacho ni keto e tim kit somo mar CBC osebedo gi obadho ka thoth jonyuol onge kod ng'eyo kaka winjo CBC otie pachoka. Owacho ni moko kuom jopuonj bende pod onge gi ng'eyo malong'o e wi kit somo ni. Nowe kinde romo mano bedo go gi jopuonj madongo mag skunde manie zone ma Barko Wino kama jalup japuonj maduong' ma Bondo Township Mr. Mesha Koginga bende nowacho ni nitiere dwaro mar nywando jonyuol e loso chenro mag tayo kit somo ma kamano. Oywago nok mar masinde mag kompyuta e skunde go kowacho ni ma osebedo ka duoko gi chien. Challenges mane CBC mainly one and a lack of learning materials. Learning materials in terms of not textbooks, government is doing well, it's giving the school textbooks. But we have other areas of assessment that require support, like the printing machines, because most of the things require digital resources. Printing machines, laptops are needed in schools to help our learners perform well. Parental engagement, especially community involvement in CBC. Kinde chien kaja, kajo puonj no chandre matin. Nikech the kind of take of training maneno jopuonj was rushed. Ma CBC, which was a very good design, implementation of chandowa. Mokwongo puonjo kuno ik maber. Mar ariyo, jonyuol poko bedo socialized. Mo understand gini fully. Nugo bedo gi massive campaign and sensitization around CBC. What target jonyuol, what target communities, to kata jopuonj. Bende wame ikruok moingo mwasemiyogi mondo mikoro gi strengthen delivery mar CBC. I think mano is something I hope the ministry, the government officials can listen to this mondo begara role mar CSOs makoro ni gwenge. Wadhi county ma Kisumu